A way forward on how to deal with people who misuse the social media. Higachiel bang jatend piny Kenya William Ruto donje apisi ayanga kaka jatend piny wamenyo ni chal mar kedo gi mibadhi ahinya to ondamo mosego gi bede migepe mag piny owacho makedo gi mibadhi e pachoka. Wagomba kagi jakom duol makedo gi mibadhi e pachoka Bishop David Oginde moko kuom jokanyo mag riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kod jolony e weche chike mar luwo kenge ma piny owacho sekao mar kedo gi mibadhi e pachoka. Banka wa PC kaka jatend piny Kenya marabich, achiel kuom weche manosingo miopek ne en dino rode duto mag mibadhi e pachoka kendo neno ni omenda mag jopiny otigo e yo makare. Kata kamano, banka okom kaka jatend piny Kenya moko kuom buche mane tudo jotelo mane sire lwedo no wito oko. Kuom ranyisi, ogai mar jomin buche no wito oko buch mibadhi mane meno jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua katude gi mibadhi mar omenda maromo shillings bilion 7 ka omenda maromo shillings milion 2 mano dinne nikech weche mibadhi bende nogol. Jaohala Humphrey Kariuki mane odonjne gi ketho mar rem chulo osuru maromo shillings bilion 17 no wit buche oko kendo kambi mare manolor nikech burano bende no yao. Doho no wito oko bura mane tudo jata tije mar kambi mar pipeline Jo Sang gi mibadhi mar omenda maromo shillings bilion 1.9 nikech mano mawachore ni onge mar neno moromo. Bura mane tudo jatend Migago mar kit chwech Aisha Jumwa gi mibadhi mar omenda maromo shillings milion 19 bende no witoko. Buche jata tije machone kambi mar Kenya Power Ben Chumo kod gavana machon ma Nairobi Mike Sonko bende no witoko. Wito mag buche gono kelo ngur koya kuom riwruok mar okinde ma pachoka The Law Society of Kenya. Ngire Hastings Winston Opinya okotho gendo nondiko oboke moro ndalo machon ni constitutions without constitutionalism. Tienda ni wanyabedo gi katiba maber kaka neno marwa ni, but ka waonge gi the discipline and the habit mar nacha kendo rito the constitution wabro anono. Jasiasa paro ni en ruoth moro malo ka magimo wacho e chik as opposed to chik mo bedo olose bunge as opposed to katiba. Koro problem wa en mana bad manners. Machieng mo bro weo bad manners mo ngini one under rule of law, not rule by law. Makoro miodul makedo gi mibadhi e pachoka EACC dwaro mondo mi migi teko mar tero buche mag mibadhi e doho ka ok ginywanda pis jomin buche. Ka chik nyalo miwa teko mondo mi kawa setieko case investigation to atere e court moriere mondo mi cases go kik leo kapodwa rito ne DPP ema nyaka tere e court. Jakom duol makedo gi mibadhi e pachoka Bishop David Oginde oloko lwete wach wito mag buche go. Cases mane ogol okanyal wuoye nikech ne okang'eyo mokwongo kaka notergi e court kod kaka ogolgi nikech ok ne gin cases mag EACC. I would give Oginde benefit of doubt mondangi ane to dwa timo nango, but mar bukala gi leadership ne mano kala chato okanen akiane samoro diponi ane mawanga okunena ahinya, but akia what to assess. Kinde machok mokalo mibadhi mar sukari no meno tend Kenya Kwanza kane sukari gunde 20,000 manori kose wach ni ok berge ngima dhano no lal kamano kangi e karkano mwandu mantiere thika kabende ne chich ni dipone gisechope dukni mapachoka wach makoro keto ngima jo Kenya kamarach. Mibadhi mar sukari no yangore ni nomieno jatend Migago moro kod jod bura mokariyo. Jatend jotije mapachoka Felix Koskei no olando ni apisas maromo 27 maya bad migepe machalo KRA, KEBS, DCI, EACC kod bad Migago mar obila no chungie tich kutudre gi lal mar sukari no mano winjo loki obed ethanol. E dwe no marabich
Jatend piny Kenya William Ruto nowito oko gwelo mar Dr. Josephine Mburu kaka jagoro mongirore bad Migago marango weche thieth kod ler mar oganda kod rango rang'iny mar mwandu. Bang' wachore ni mwandu mag KEMSA itiyogo e yo ma ok kare. Bang'e noyangore ni notimo lokruoge moko e chenro mar ng'iewo nede mag suna kama omenda maromo shillings bilion 3.7 nolalie kowuok e aguch omenda mar piny mangima. Dwe mar auchiel higani, modhi moko mag tedo norwake pachoka tok chik, wach manomiyo josiasa maketo piny wacho tesre dwaro mondo mi jatend migawo mar ohala ma pachoka Moses Kuria gwe tao. Kata kamano, buch mibadhi mar modhini wach ne olal Meru kendo pok owach ne kendo. E kinde limbe mare imbo mar piny Kenya dwe mar 8, jatend piny Kenya William Ruto noyango wich adek motegno mobiro tiyo ge kedo gi mibadhi e pachoka, kama oting'o tweyo jo mibadhi, golo gi e piny Kenya kata kowo gi e polo. Wach makoro sir gi jakom EACC. Nimesema hawa watu mambo yao ni 3. Si ndio? Either wahame Kenya, ama waende jela, ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine. Nitie seche moko ma inyalo wang'. An awuon ya osega wang' kod ji ka bet piny ka wan analyze cases. Ang'iyo ng'ato masebedo ka respect ni ng'ani ng'ama aluoro. To ka koro kes obiro mang'iyo gik motimo. I wang' maseche moko iparo kata odhi polo ok rach. Bishop Oginde wacho ni omor gi okenge ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo kakao mar kedo gi mibadhi e thurka. Kwalo pesa mag jopiny okoyie kodo. Omiyo mano wan kod gumor kod president. Nikech en owuon owuok kendo wan koro wanyalo luwo bang'e mondo mi wati tich mosemiwa kaka Anti-Corruption Commission. E kinde mokalo, moko kuom josiasa manoseweyo apisi, ranyisi en gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya ne ondhi ka itudo gi mibadhi e kinde mane gin e apisi. Ma osebedo kanyuolo paro bura. Kopo ni nyaka sani pok itero gi e kot, kare weche manyicha wachore ni samoro nyichi dwa ni mondo ibwog gi mondo kik gigo ahinya kopo ni timo tuani mag campaigns gi mag duty go te. Kare samoro dipo ni na en mar siasa. To kikawo siasa iketo e wach mar mibadhi, nikech king'iyo jatend piny ni en ema nokoni na oket osiepene to gi jok mane gone bul. Ni noket gi matek ni kopo ni na gidwa golo duondgi moro kata gidwa miye support to ni duoko wigi. Mano koni ya kikiti gi siasa kata state power mondo mi gogo siasa. To karang'o miyo M-Pesa ni kuro chal ka gima ema odwa tiyogo. Waseketo ni okwado rwako siasa e tich mwatiyo. Omiyo okinyal yudo nwa mako ng'ato ni wach siasa. Kata waluo ng'ato ni wach siasa. Mano ema nyalo ketho nwa tich kabisa. Jakom EACC oywago counties ma pachoka ahinya to mago makaluo mowacho ni mibadhi otimo enewa kakoro okwajo telo mathurka mondo miyowe ich lach kod wuoro mar dwaro yako mwandu jopiny magikone to weyo gimane lweto bila. Nyocha machiegni watimo investigation masiaya. Weche moedo siaya ok ber sana jasiaya. Nikech waido ni jogo matindo matiyo county government ochamo pesa mathoth miwuoro. To kawa interrogate gi, kawa penjo gi intere gi wami otimo gima kama. Tido ni gin jogo moor. Gima gitimo ok gitim nikech gin. Kidhi dwaro maler tido ni pesa no okokonyo nyako no kata jalo. Pesa no omi jatelo. Jatend piny Kenya William Ruto podonano ni sirikande diloyo lweny mar mibadhi. Oganda jo Kenya oketo ratil mar menyo kaka lweny ne dhi gowo. Lydia Okeo, Ramogi TV.